Board mochung'ne yiero e duond bura mar ODM koro biro bago welo mar jogo malaro otiko mar duond burano ne yiero adundo e yo mar ombulu ma opondo mideno gi dho ngere ni secret ballot magibiro e kinde mamoko kuom jolar kom e yiero ma adundo mag kuonde chung' od bura ma Kasipul kod Ugunja okwero jotelo mag ODM mondo kik donjre e wach mar welo ma ichano bagi juma manyien. Jafwambo marwa Eric Owenga nigi mathoth. Yiero madundo makar chung' od bura ma Ugunja gi Kasipul koro medo jimbo lit mokalo motelo ne chenro mar welo juma manyien. E kar chung' od bura ma Kasipul, jolar otiko 5 koro biro chiwore mar manyo otiko mar ODM e chenro mar welo ma ochan bagi tarik 24 juma manyien. Kasipul ji 5 biro laro otiko gin kama oting'o Jojo Otieno ma bende ong'ere kaka Jombuta, Newton Ogada, Okindo Majiwa, Ottoman Adel gi Boyd Were. Romo mane kuku mar yiero mar duond bura mar ODM bago kawuono kotele gi jakom mar kukuno Mikai Emily Awiti ne gichopo e winjruok ni welo ibro bago e yo mar secret ballot. Nikech ka ok Baba Raila Amolo Odinga to teko kod forces moko mathoth dosekawo wachwa mar tiket mar ODM mosechiwo kamoro to Baba oneno nikech en gi jawuote mochiek mabith kendo motegno mongirore. Baba oneno ni mondo kawa terwa normal process mar by election kendo ok wadhi time gi yo moro amora, wadhi time kokalo kuom yo mar debe. Mimi yo tas ng'iyo picha jachung'. Wadwa ni mondo wa address jo Kasipul ni ok wadwaro koko e level mantie constituency wa because jok madhigo kura kanyo either gin nyithindwa, gin minewa, gin wuonewa. Nikech wadwaro ni jakura moro amora obed kod haki mare kendo tim kura kumonego bed notime kendo kik bed ng'ato kawo kilometers 5 mondo go kura. Aparo Commission for the first time, Commission owinjo ywak mar joma chung'. Kakar chung' od bura ma Ugunja, ji 3 kama oting'o Midusa Fred Owino, Joseph Alur gi Moses Omondi biro laro otiko tarik 26 mar juma manyien. Jolar otiko kata kamano kwayo ni welo ma juma manyien no kata nomination onego ta e man thuolo. Jomokalo apisas madito mag ODM kama oting'o jatatije Oduoro Ng'wen gi jakom mar ODM Gladys Wanga nosingo ni welo ibiro tayo e man thuolo kendo maonge kod dewo ng'ato ang'ata. Ka ok watang' ma wa conduct yiero ni e yo mowinjore to wanyalo bedo gi chandruok e 2027. Wadwa ni mondo party marwa maduong' chama kubwa mar ODM ochako duogo kel johera gi machiegni. Kendo wawinjore kaka candidates rather aspirants mantie ka ne wadhi chung' kendo wadhi timo election maonge koko mora mora. Mokum jotelo mag ODM osebedo ka nyiso chung' margi ni jolar kombe moko ahinya to kata ka podi ok obag welo mar chama. Gino mane jolar kombe okwedo mokalo ka giwacho ni biro thiro teko mar ODM. Kiwuok in a different constituency and in official mar ODM kata in bunge mar ODM, keep off. Be dalau. Rit yiero mang'owa madalau. To ka waseyiero a candidate within our party to yiene jo ODM te mondo koro bi mondo wa support our candidate against ng'ama chielo madwa chung' mawuok from a different party. Ni jogo matiyo party, jogo moseyieri party sani, chairman mar party, secretary mar party, jogo matiyo party sani orit mondo party otim nominations. Jogo moyieri party kendo matayo party dibet matek kakoro ayudo party no kata ng'at machielo yudo tido koro chairman mari okiwuoth kode. Ombulu mar Kasipul idhi go gi jo Kasipul. Kato wadhi timo ombulu kokalo kuom yiero mar ballot paper ma ok dhi tigi tab. Onge ng'at mowach malongo ni mondo wene wadgi to ji dhi wuoyo gi jopiny mondo jopiny oyier ng'at ma gidwaro ma giparo ni nyalo kelo loch makare to gi kweno madwarore Kasipul. Duond mochung'ne bago yiero e Thurka mano IBC ochano bago yiero ma adundo tarik 27 dwe mar 11 nyaka e alwora mamoko mane odong' thuolo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kawasuri nyakura mogi do mamalo wito oko dwaro mar apis jomin buche ODPP mar wito oko buch mibadhi mamieno jatend migawo mar riwruoge Saga kaachiel kod ohelni matindo Wycliffe Oparanya e wi mibadhi mar omenda maromo $50 million